Migao mar arita kwe koro wuok oko marakore gi njore kod rochruok mag arita kwe masani koro kwako wenge mag Kenya. Jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki olando lokruok kaka idhi taa chenro mag chiwo chik ne obila ma Nairobi. Kaka Eriko Wenga lero, migao mar arita kwe bende owacho ni obila pok odhi e ng'anyo mamuol kaka lipode moko osebedo kalieko. Ywak oseukum jopiny e kaontis mopogore opogore ma pacho ka e wi rochruok mar arita kwe ka ranyisi en kaonti ma Nairobi. Mae koro omiyo jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki owuok oko mar keto kenge mag tieko njorego. Achiel kuom kengego en keto lokruok e kaka ibiro tayo obila ma Nairobi. We have started taking measures already which we cannot announce on the response to bandits and banditry. And we have taken measures to deal with the emerging crime trend in Nairobi. In this regard, the leadership and the command of the police has changed the command of the Nairobi City police deployment effective immediately. Kindiki wacho ni bad migao mar obila koro ochuga put moro mar obila mabiro konyo e manyo riekni mag rakruok kod rochruok mag arita kwe ka bende omedo golo siem ne jonjore. In the last few weeks, these marauding gangs of few citizens have dared the government of the Republic of Kenya. And the message they have been trying to send has reached us. We are coming for you, effective immediately. And the response will be sustained until we set free our country. Ewi kweth jonjore mag kwalo jamni kendo roch arita kwe e gwenge ma North Rift, Kindiki nowacho ni bad migao mar obila koro oseyier kendo biro wuoyo oko kwethgo. That we are coming to dismantle not only the criminals themselves, but also to bring down the entire chain that has been the cattle or livestock rustling industry, from the financiers, the spiritual supporters, the criminals, the benefactors, and those who purchase livestock stolen from fellow Kenyans. Kindiki nomako chung' motegno ka okwedo ripode moko mawacho ni obila osebedo kod ng'anyo mamuol kaluwore kod ng'ur moko magin go e sekta mar arita kwe. There is no go-slow, and police don't go on go-slow. As I have said, our officers continue to work under difficult circumstances. We respect that role, we protect that role, we defend that role. Tok mar Kindiki no biro mana seche machuok bang' ogai mar obila ma pacho ka Jafet Kome golo chik ne jogo man kod bunde e tok chik monde omi oduok gi bundego e lwet obila e thuolo mar dwe achiel. Kome noloso bang' romo gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e wi arita kwe ma Nairobi. Yeyote ambaye anatisha wananchi, anaweka woga kwa wananchi, kutembea na visu, huyo tutamhudumia. Maofisa wetu kama vile nilisema juzi, tumewafunza kule Kiganjo na college yetu ya Embakasi zote mbili njia ya kutumia bunduki. That we all care about the safety and security of the 5 million plus people of Nairobi, as well as our visitors who come to see us in this great county. Rochruok mar arita kwe osekelo liet e gwenge bura ma pacho ka e kaunti ma Migori, jotelo medo sundo bad migao mar obila mondo okaw okang' bang' ji 5 wito ngimagi e yo magalagala kokalo e lwet jonjore. So I think if the police does not act fast enough, it may get out of hand. And the police need to, the government needs to share with Kenyans what the problem is. Because seriously, there is a problem. Juma manyien e od bura adhi penjo jalo mochung'ne migao mar arita kwe mondo oginyiswa ne gik chenro magingo mar medo rito jopiny. Bad migao mar arita kwe koro oikre marakre kod midhiero mar njore ka achiel kod arita kwe makoro ache Thurka ka giwacho ni ok gibi nindo kata nade mana no gitieko midhiero makoro sani mono oganda mang'eny e Thurka nindo. Eriko Wenga, Ramogi TV, Office of the President, Nairobi.